kanyakla kod okenge mag rito ngima rowere. Wawuok e wechego kendo koro gisani en ni piny owacho oyango apisas maromo 60,000 mabiro chiwo arita kwe e kinde penj maduong' mag sikunde primar kod sekondar e pachoka kendo neno ni chenro mag penj madongo odhi nyime ma onge ng'okruok. Jagoro mongerore migawo mar arita Raymond Omolo olero ni piny owacho oseketo chenro tudruok makare e kind tend loch gwenge kod piny owacho mamalo mar neno ni weche arita kwe ojiw e yo makare e kinde penjgo. Kaluwore gi duol mar ndiko jopuonje pacho kamano TAC, jopuonj osetimo ikruok makare mar neno ni gitayo chenro mag penjgo gi lony madwarore ka kwan jopuonj madhi konyo e tayo penj gin maloyo 223. Teachers will not be traveling long distance. This year we have added an additional 82 containers so that we can make it easy for our teachers to collect the papers. We've also increased our marking centers from 35 to 40 so that we can be able to make the marking center areas more comfortable to our teachers. We have put necessary infrastructure in place to be able to secure the exams. Now that includes setting up of 2 main command centers, one at the National Examination Council and another one at the Ministry of Interior. We have equally deployed a huge number of our police officers, in excess of 60,000 across the country, who are working closely with the teachers and our colleagues in the Ministry of Education and ICT, as well as National Government Administration officers. Actually, we have the Deputy County Commissioners who